Wadoka e wache mane otimore kaunti ma Kisumu nyoro, kama kaunti ma Kisumu en achiel kuom counties manyo bago ng'anyo mar kwedo paro mar chik omenda ma higani. Achiel kachiel adwani watudre kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo ka entiere kaunti ma Kisumu mar mondo mi omenywa ane kaka weche ne chalo e kaunti ma Kisumu. Kuma bende kotenore kod ng'anyo manotimore odiochieng' manyoro, wayudo ni nitiere yudhe kata rowere mathoth ma bende ne ohinyo ngimagi ka kaunti ma Kisumu kaendi nyaka sani waseyango ni ng'at achiel rawera ma jahigni 29 ne owito ngimane bang' ka obila ne ochiele kod magina 9 e kore. An kaendi gi anyuonde, osiepene kaachiel kod jogo ma bende ne ging'anyo godo odiochieng' ma kanyo mondo mi wawinjane na pachgi ni to kotenore kod wach manyoro no endo giwacho ang'owa. To bende wach mane jatend piny owacho kata twak mane ogolo odhiambo manyoro bang' ng'anyo ma kamano, bedo kodgi nade, ginyalo wacho ang'owa. Machiegni abro chako kodi Olga mondo mi ilernwa ni to seche mane Ben Scott ichielo kod magina ni ne en kanye to ne otimo ang'o, to un kaka jogo ma bende ne un kode kata osiepene unyalo wacho ang'o e wach ma kamano kotenore kod teko mathoth ma bende obila osebedo karakore kod jong'anyo e counties mopogore kata ka Kisumu ka kende? An Olga Atieno Owano, an youth, kendo Scott mothoni en mbasna. En gima ohinyo chunywa ahinya nikech Ben Scott nyoyude Bus Park stage mane kare mar tich. Opango geche e stage kanyo mondo mi oyud chiemo monyalo chamo kod joge. Ben Scott nigi rawera matin ma jahigni 5. Mano nego Ben Scott pod ne manyne mondo terne chiemo. Gimobuogowa en ni ok oti kata mana gi rubber bullet. Oti gi live bullet, to gin live bullets 9. Ma mondo mi Scott ne survive ne ok yot. Bullets 9 ok nyal miyo ng'ato survive. Osenege kendo osetho. To tho kokedo ne piny. Kendo tho kopingo finance bill manitiere. Wadwago mos ahinya ne familia wan kaka osiepe. To en gima litnwa kabisa ni wuoyi matin ma pod ne nitiere gi ndalo mang'eny monego beno dak e piny koro ngimane ong'adore kamano. Luoro makowa nikech ok wang'eyo ni ng'ama biro tho kendo. Luoro makowa nikech kata mana weche mane wawinjo gotieno kane jatend piny wuoyo. Ne wang'eyo ni jatend piny dhi kweyo piny, kendo ne wang'eyo ni odhi wacho ni